Ma chigni kamoro mora ma intiere janeno mar LTN e thuolo machalo kamani ndiarwaki e chenro mar DAK ACHANA. Mae en chenro ma pile pile sama wachake kamaendi ting'eni koro wadwa chako mulo koro fuonde dak. Ing'eni e dak kaendi fuonde ne ng'eny. Koro pile ka pile nitiere kama wadimbo to wagoyo. Kawuono to penjo nitie kama walosi magima bende ukelo kancha ne waloso manende limbe mar migogni. Tanyo ni simbe nodonjo mang'eny ahinya ni migogni masani ndi mang'eny dhi nyaka juma ariyo. To nwadagi wachno. Kiati wang' achiel to kidhi limbe to dhi limbe. Magi gin weche mane wasekadhe kaendi kanere nopuonjo niya en ndalo adek ema nyako wuok to dhi limbe korgi ka onge liel moro ma wachni dhi yuai. Eka weka pod ndhadhu nitie mar dware ni nyathina idhi to kidak bisiu kata meru biro riembi kon to ang'o mane otimore kindi gi jaodi nyithinde wegi ng'a koro idhi koro ka pod dala ariyo adek to nyaka chiemo gochni pio iduogo karang'o nikech pod en kodi gi gombo pod iwegi gi siso. Mane kaka idwaro. Machiegni ura ahinya ang'eni usebet piny ka koro sani endi kore ka uneno chenro ni endi achiel kachiel temane uru mondo mi koro bed mos. Ncha yudo complain moro ni nyithindo nitie mambesore sama DAK ACHANA chako. Koro ageno mondo gikadh kanyo ahinya ma gikadhe dho TV ma gicherre olwenda berberie. Ayure cherruok nyithindo. Ma en chenro koro mag joma dongo mong'i gima time piny ka. Timuru homework, udhi uchoko lolo. Nerea machiegni. Erokamano. To nitie maber. Adhi maber. Kawuono onge jomomosa. Ibe jiwe tamno komos nyithindo moko nyogochona. Imosna Nick. An Faith. An Osobe. Kian wan gi kian. Osobe te ni bishop, ochake bishop. Kore ng'ado machiegni Osobe. Osobe. Mano koro bishop. Iwinjo imosna Nick kora penjo Nick nigi nyithindo mathiso gi gito gidwaro ni ka magoro nyithinga gia karachuonyo Simbi Nyaima Simbi onge wacho Osobe gi Faith eroro kamana ahinya mosna uru jo Simbi Nyaima te ka untiere karachuonyo kanyo nere apenjo ni kaendi ma wabro lose ma bende wabro chiwe mano endo puonj ma owinjore sami oronwa kwayo kata penjo kata wachni moro mantiere kanyo mathago chunyi chagi hashtag DAK ACHANA mondo mi wayud wach e okang' maber. Nick gi Nerea an Daisy nyar karachuonyo amor gi chenro chuora ralep konya wacho ni wa Burundi kanyo kora kenya ni Burundi mang'eyo ma piny libamba lakini nitie kamiluongo ni Burundi kia to wacho ni chuore to ralep nyo sedo weche mag lep maparo ni puonjro nochopo maber wacho ni lep tin en funi matin to nyalo ketho kama duong'. Mano mopuonjo maber ahinya omiyo ang'eni ing'eyo. Ondike ngeche niya nindo mit ne jasamuoyo sani ji moko kia ni timang'o mari kata en ogongo an abat nalo mosna joka John Okungu gi joka Aura gi mama na japuonj kanisa The Savior Church Nyabeda Mama Christine Chiamo moso mama ni maendi paro ni baro jako gi weche mag ngeche kore ka biro moso jogi iluonge ni ng'ano ni yawa iluonge ni Albert Nalo wachini mondo mos ni joka John Okungu go te kod joka Aura gi joka mama ne ma en japuonj kanisa ma Savior Church Nyabeda Mama Christine Chiamo. DAK ACHANA anjera sahenda ka wuok Nairobi apenjo niya beber ka dhako donjo ne chuore ka polis kata obedo ni gichwanyore. Mirima nyalo miyo dhako donjni. Kisa moro mari bose kalawayo mari liet pasi ni gocha pile tije nyanya pile to pasa be okimiye koro kamotere wach ni tame to mano miyo kel serikal nikech serikal kuyo gik maliet ko samoro kata kodonyi samoro kodonyi okodwari odonyo ni mondi rie lebo keti grinder omiyo dhako to kata kodonyo choro nge makosa ok donjo no dhi otwe to donjo ne mondo riere koteri ka polisi nyiso ni moteri na mondo odhi olos kodi ndio donga polisi wuoyo makodi igoi ka polisi nitie sel to ko kese dhi modonjo ka janting luongo ni OB mano en occurrence book gima notimore kosebedo registered kanya chande OB
Koro en wach ma koro nie lwet polis. Koro kosemiyo bi namba iduogo e oda. Ok owinjo kuongo dhi ka polis okal ka chi mage mono miyo keto ginene kidhedhe kor gweng. Nitie moko kidhedhe matieko chuth. Koro kidhi direct kwa polis to mano be kala ndama. Owinjo kuongo ichagi kidhedhe orira assistant chief ori chief hivyo. Kotamo kidhedhe to orira assistant. Kotamo assistant chief ema orira chief. Chief ema nyalo ori ka polis. To koro jogi to koro odhi en ni jogi to konye ga. In fact Nick in mana ng'at madichuo. Chuo richo ka chuo moko sando mon makata kineno to ywaka. Eni goyi ma dendi chwe remo for nothing. Samoro bende dhako no rach adier. Samoro be ok miye kata chiemo. Samoro nyithindo magin go kata nyithindo ma wuon gi no otho loyo. Nyathi wuotho gi tiende ka gweno onge kata wuoche. Wuon gi to tiyo chamo msara. Koro nitiere sando moko machuo sando go mon. Ma ansa moro kanenda kon gini jachien gini ok enene sanda ma kawaida. Moro kona ni chuore nindo e room ne ebo nindo e room ne. Koro tim nang'o. Tieni chuo moko richo to moko bebeyo. Kido maber to 100%. Kido marach to 0%. Kido maber kaniko kelo kama. Ti wuoro ri kendi nade ok wenji wuori. Koro ngasi mondo koro iwuora kaka dibeda DAK ACHANA ka endi dho kane churi to ne beni koro idagi koro ka wuora kenda nikech ng'ama koro wuora onge aseri mae ni rach to kiweji wuori ni chutho dhako to ber ka ok ne beni wacho chopo ka polis dong samoro selose to tamore onge kamugike koro polis bro mna dhi twe churi kose twe koro injo maber. Koro ber ni koro se twe chuori no thagi ndio. I think ni nyako modonjo ni ok nodonjo no twe chuori no donjo mondo duok pa chuori chien. Asega wacho nere akae. Ka polis ne ntie kana aseri kani dhi ka polis mondo chieng' mana aseri kani dhi ka polis. Mana dhi ka polis. Ing'eni in medo chuo fitina in. Wuo moriere tir nikech mon be winjo malit. Apenji nere. Dung na goli dalau nitiere makapo na tamo wangi ni koro tek ahinya ni temo ge jo dalawa otamore. Dung ni gi dalau. Kora dhi dalawa ni ibiro kosa dhi dalawa na wei kosa dhi dalawa nikech lwenye. Ter bura ni endi e nyimo jonyuol ni. Onge dak mosa galos ka polis nere. Nick. Onge. Dinge ntie chuo makata ot ok onyal gero. We monda nyisi ni ya nere. Nitie makata ok onyal kata mana golo chiemo ma nyithindo chamo. Magodo chuma no e mocho ga ne pile chuma mag plastic mago to weri go wono ko chako udhore akoka andala pok jini dekech to ji nindo kech 24/7 nyithindu li oyo koro wocho ni maber nere itero dichuo ka polis oluonge gi obi iparo ni ng'ano okawi nadi from there bingeno ndike muma ni kawach ni kindi gi wadu to bedu pinyu lose to kotamore tiom jonena riyo kata dek to kotamore tiwe kapoya tieni joneno mumoyie tieni kitere ka polis bedo janeno polis gore janeno madala wakai ndio onge jomanyalo bedo joneno to kyo dala ugo ine breadwinner koro kata ter chandruoga to ane marach dala ube onge jomanyalo bedo joneno mondo mi olos wachni ka polis emeno mondo mi dhi bingena sayudo kama or miyo maro pesa to chiege goyo to kodhi kucho to onyiso nyathine ni marach ore maber nikech ang'o oro pesa. Koro nitiere wach ma ka koro janyuol na ok nyal loso to janyuol ni ok nyal loso to wasongo mbele. Lakini mogik Nick chutho to kikite churi ka polis lamne Nyasaye. Nitie moko ma gochongi piny maber to Nyasaye loke mataro. Nikech gimoro nitie kanera ing'eni ng'amoteri ka polis. Mono ng'amutie ko. Yuora moro noko ni ng'amoteri ka polis kiduogo to kaka nyare nyuom. Ake gima notimne kuro. Ng'amoteri ka polis kata ng'amoteri e jela. Kido kanyare opong'. Mano kendi. Jathum mono wero kama kane no majire. Jathum no wero to yuora moro be no mak ndalo moko chon. Koduogo to koni ng'ama teri e jela. Kata chiege me yudok mane mari. Anta ng'ema ni nyare chiege to kawinjo ga mane nyare. Nikech nyare koro kikawo to luor bro betie. Mane nyale. Koro bedo ni en jaduong'. Kaw nyare. Minyuol nego nyithindo. Manye kwae. To ka en wuoru. Wuoru ere jela nang'o? Dong nyithindo moko be to samoro ina chach kaka inyalo konyi onge. Koro teri. Koro indo koro mano discipline.
to chure chiega mane matera ka police na rea to wadak kod chiega ni kaendi to jini to ka wuora nyalo tera ka police ne discipline ang'o ma mono chigi teri ka police ke timbi be discipline koro chiega ni be nonyuola en janyuola koro tera ka police koro winji frustrate nikech oko janyuol ni no awacho niya ka frustrate mano ne gini ndi tek dongo okocho nyaka wadagi ochuno mondo mitera nyaka ka police ochuno nyaka wadagi samoro dak ne senyuola nyithindo auchiel odwa wegi nenga koro ka police koro biro wuon nyithindo don koro imbe okuli down yeno okweyi oduoki wi piny matin oge ngano koro kimiyo fitina diriyo nikech koro ng'eni koro in jasike Tene winjo ng'ato sanda ni katere mondo a report to kora jasike an samo sanda cha dako ne an jasike there are better ways to handle the problems mantiere out okay ka police what do you mean by this yalo dong intiere ka biro imayo cho ni hawa ing'ama pastor na ing'ama jadolo na wach ma kama otama gi chiega yes mano nyathi kanisa na to ng'ama ni oko anyalo kata biro kata okaja kanisa ni kija ng'eni ni ng'at ma jahocho ang'eni ni ng'ama bishop sama dako ni kama tuwa madhi nyaka police dongo ng'eni antie dako bira donge en dako makoro emawacho niya ma dako ma ng'ato kopuonjo maber mondo mi kik odhi ka police gimidhi yudo ka police kacha madhi loso dak ni onge ariyo ne mano mon bende olore wadgi ongo ni kotugo kodi chom ka police moro no kone nyako mopotin moheo ni chuno tugo kodi ka kipande ne nyume cho ka walede ka pesa ka to walede nyume cho ni mano puonjo dhako wadi koro mon moko luwo mana gima mon wetegi wacho ni dhi ka police kata mar natero ka police koro mana kupache monda puonjo yema mine ng'ama chuori ka isetero ka police ajo ka ne chief ok nyal yala chief mora mora ok nyal yala gi chiega mano to mago ni x koro kigoya lero magweno toke ago inango dako be igoyo donga ajo ka pile kan dako ok igo dako igo ti hingo merea dako dongi hingo igoye hao ti hinge ng'ama hingo tigo nango mane nyap birom kod oko ka wantiere kipani teka ahinya bi mondo koro ojioro romedon mondo mi koro ng'endo koro in muchi rom nade ok ni dhako misike goyo kabul mago gik maonge e 21st century mono ok go kutamo wang'i offload osudi mondo mi ibed gi kwe kuna ni fog off ng'ato benyo ni to fog off ni wacho ga ni koro awacho ni ka police ok nyalo konyo weche nitie kaka inyalo losi okang' kokang' onge gima ok nyalo losi ka ji bet piny mondo ji olosi ne rea di ka police en gima koro wacho ni koro mano koro en gima koro odonjo kama koro adhi nyalo bedo ni en civil case koro kata nyalo bedo ni en criminal case koro kanyo kosechope to koro ing'eni koro ubro ga himo ng'ana boga bedo kaparo ni tera ka police hera cha orumo yo moneni goni kaka jasigu obo bichako nini kendo kaka ng'ato obo nena ka jasiga tan be denda rama don koro kachal emitame ni kigo gochi to gocho ukinyo gocho dhiambo gocho dichengo gocho to chuma gocho to adwaro ga mondo chuma gocho gi mondo waromego walosi udogoru ubede tento ubede tento kono ji goro no wene dhok tinde ji ok gore dhok ema yele kuma ikwayo gi dhano mangima ma wiye tiyo imanyo pesa kosegori teko men go mang'eny manyo go pesa odhi ogedgo timgo mjengo itim go kata maundi le moro kata kana nyithiro chieng' moro somo godo kata pur ga lot kata pur go giri moro invest somewhere ok ni go dhako mari ipenda ng'eyo dhako la gindi biro goye dho mono ko tang'eni bende gin wigi timo kitungu kabisa to ok ni gocho no bro konyo anything so dhika police no kapani ene wach apani puonj maber gibir ng'ato kaka in mondo los kodgi ke joma puodho kama gin joma tindo nikech an andereya ane hocho to ane Yesu be koro ibweno kama iketogie kapo ni ocho tamre to koro rie tere gi musalaba chiende go kabisa kisa mo gin jochiende onge wache Alfred Brayo Blues amor sana puonji nega kaendi ru kamano dak achana an viven ka wuok seme an gi dichuo anyuolo kode nyathi achiel manyako to okone nyako wang' achiel atim nang'o idwa timo nang'o mane mari ma Nyasaye omiyi chuo te onge maber chuo chalre mana ma Nyasaye okecho ma Nyasaye waro ma Nyasaye oloso to kata mane lemo ka chuo richo Yesu kende maber ka Yesu mule mo opoge gi roho to ber onge gima dang' watim ni ok owinji we chuori nikech oneno nyiri go be meneji to chie chode to rach chode kelo tho eni ok one nyako ni ka nyako kadho to ng'iyo kose ok one nyako no chuo ng'ano ndiko gima ler ok one nyako wang' achiel tiene ni nyako ka nyako chomo go kuma dhi Medini ng'ama wang'e tar. Wang'e tar.
to yen chuo to be chuo te ibalueti koro ite monyiso Vivian ni mondo obeda beda kikuwo exactly longe kuma dhi chalre ma kata wuog masano dhi kama chielo machata modhi do kaliet makoro mare ni berber ite monyo wan wathembo malich kwa neno mon joma chuo ka ok lamo Nyasaye onge wach Nyasaye chuo jong'ade chuo mondo meny no chwe mondo meny to ng'e donge mi wang mariek gi nguvu koro Nyasaye no chuo ng'ade chuo mondo mi omeny dong'en chode to ondike muma ni chode to richo chode to en richo ma okachi mondo chodi kene en richo makelo tho be dichuo ok nyal tamo neno ng'ama nyako makadho ok owacho ni oneno ali ma nyathino wuoyo tieno tiyo nigi opando ng'ani wangatero ohero mon kan gi ohero Josikat ohero Delila to skadegi to nyaka bende yang jino ne gene koro jiwadhi wadak kanyi kama skatonge to kowinji kawo mama yudi dhigo yud ma idhi inelwang ni kosiguok oyo moko wach mano wach mania nyirigi be ni mna tiene wan joma chuo koro kanyo kipuonjo puonja kihori mos nikech koro nyiso ni pidho chode kuom chuo ok apidh chode ok aching'ade chuo mondo chode wach mania ng'ama dichuo to ok nyalo weyo moko kata mana kanisa kata mana bishop be kaka wuoyi Nick ima bishop mamiyo koro miyo gik makama ok timre ni to kapono in bishop madichuo ditimo neno ni kawuon obendo chwech dhano ng'aw to chwech ng'ama dichuo nosekel niya ng'ama dhako bro attract ng'ama dichuo to wan waneno koro miyo samoro nene ma samoro ng'ani neno ahinya to ok ni ojachodi mano dok chigi ndiko koro inyiso Vivian mondo koro tim nang'o kik owuogi odhi kanye ubeda to leme mulem kabisa olem ka gimo ok ochako lem kendo boneno Nyasaye no en olem continuous nikech mowacho ni walema pile ma kik waywe koro en olem kik oywe chom Nyasaye gi chwar Nyasaye mate mara mani miya onge kuma dhi Nyasaye sere koro gimitimna los nago mak nago kasipak omiyo Vivian be nyaka koro ng'e Nyasaye correct to mana matut ok Nyasaye sama ji dhi elu puonj mitadua an mami Millicent akocha kamia Millicent an min kev wadwaro konyo dichuo sikona ni ok ochuno ni mondo wadagi atim nang'o mano nitie wach kevo ywak mano nitie wach ni kanyo ok ochuno ni nyaka wadagi mano nitie min kevoni pesa moro nitie gimotimo dichuo mi dichuo sikone kama dichuo ok wiye rach ok ni ok ochuno nyaka wadagi nitie gimosetimo kodi chunya jok koseno kode kanyo moro nyonyisa ni bishop ni anjada man go chunya na kuome chon kora pinto koro manti nyisa na timi angero chunyi to na chunyi uduo kuom mane koro kiwi ka kone min kevoni ok chunya gi dagi nitie kama osekose ne ng'ato kata konge gi ng'ato to nitie kama osekose ne ng'ato kosa ng'eny koro min kevoti manang'o en morekebisha tabia Ndio samoro kata join poko nyise ni gima kama ok ber na. Koro change mind pache mundu chiem. Koro ok tang'o ng'e samoro nitie gima timo to kong'e ni rach to dichobo kunyise. Momiyo en ne ma nyako doge ngima ne moyo ang'o momiyo ng'ani kona kama atima ng'o koro rekebisha tabia. Ok ochunya ke nyisi gik moko te. Moko koro ka in sensitive itie geri yako. Nyaki ya aerial ko lwendo mere. Eka ibiro dhi ngima masani. Nige dicho tanga dicho mano kawi mokindi. Monyulo kod nyithindo. Tanyisi ni okoneka koro udak. Okwacho mano ni okochuno ni nyaka wadagi. Nitie gimoro iye ka i penjo no. Nitie gimoro iye ka. Wadagi golo. Maler no koro kwang'eyo. DAK ACHANA to kabed ni mandako kera some. Ni to kabed ni oluongo owadgi mago tok donji. Oluongo wadi kang'o motimore. Akeni nang'o moko ok ondiko gini maber bonani. Puonj ber ni ka mama onge odhi tedo kamoro, baba nitie gi chiega puonj ber ni mama onge odhi ka tedo kamoro, baba to nitiere. Chiega be nyalo nyuole dalawana. Kono baba gini odong' mesomba. Donge mama donge mon to en natembea gin wuoth. Bando to okapenjo apenjo mana ni. Chiege nyalo nyuole dala ka. Gima temo penjo. Baba gini misumba ok okawo machielo.
samore be woro ni mana gima mono chiege nyuol kain tango do mandala ndi mandala gi apa e kama dhako no tede te kama dhako no bro thoe te kama dhako no dwa nyuole mano taparo ni onge makosa unless ni dala nogo kama ni jana osedhi kade chuo moro mako mise madala no kono kete gi min gi mano kore ko nyalo nyuole dala ko dhako no dhi kanyo sanyo kucho botobo manyuolo ko obole tinde ko nyuole hospital yo to puye dala in fact ok penjo mano ok nyal nyuol dala ka tinde ni ok nyal nyuol maber gi nyithindo koso nyuol tinde ni ya dhako ni onyalo nyuole dala ni kaka ji nyuolo ga imier chon cha iwinjo moro mopo iti puko nyathi cha ide yedhi hospital obo nyuola ko kuno nyathi bro kele dala ka madho lakini kijana pod tin dhako ko winyo nyuole dala nikech ko nyuole dala jomoko nitie ma jojuogi mano be manya ber nyathini mogik ai we dhako no dhi nyuolo hospital daktari olosi gi daktari to kiaye to ko ya do dhako ko tanga nyuole dala tinde ko muno ko nyuole dala mogik mono rumo chon bato go nyone ka koro mengi no dhi katedo kama chielo to baba gito nitiere dhako no nyuola dhako no nyuola mano nyakwar babau mo donge kanyo to gima ko nyal timre ni kapo ni mama gin ne odhi tedo kadi chuo moro kane pok ogoko dala ne gi wuon mare mano kore ka koro no giketo mise ma dala ma omiyo kanyo to koro chuo pod obro ma nyuolo oko koro whichever way jaudi makich tere hospital kasa oromo kopo ko dhi yweyo wach mani kae ni be Nick amor kuom chenro an Michael Matibe nyisanere omed lemo ne jowa gi med bedo motegno pach gi to gi lwet Yesu mos ma ndiko nango Nick amor kuom chenro Michael Matibe nyisanere omed lemo ne jowa gi med bedo motegno pach gi kendo ndiko na mwe kendo pach giwe moko e lwet jawasigu okang'eyo gima ne Michael tema wacho kamano endo chuora madho kong'o atim nang'o aselemo lemo ok chal ga juga no miya hapo na hapo lemo no chunyi lema mos nyasaye no ma chunyi to gimidwa no boko gol dichiel bit by bit mos koro lema kik chunyi yani kesa ma chunyi ano sama nyasaye biro mondo resie mago koro jolamo madongo nyisi kaka ilemo ka ok lemo ni miyo nyasaye mpaka ne bo lemo nyaka ka nyasaye ko kitimo na ni chora ne we kongo nyaka kae to koro apinyo na tema nango to ilemo gi alti mar nyasaye abu chopo ka kalamo bang ducha dek ka kaneno kan tipogruok to koro adhi atim nango nyasaye wadhi yweyo ka waduogo en dak achana machiegni kendo e okang' mar ariyo ma chenro mar dak achana ka koro kiriwri kodwa wadhi nyime ka indi weche go mag dak achana waneno kuma koro bende koro miyo moro wacho ni chuore madho kong'o oselema wacho ni lemo onge mpaka ilema ng'ano mano nyiso mondo olema gi kinda muma ma kiko owe ma okolemo nitiere kamoro muma kamacho niya lema pray without ceasing. Mano ondike muma mar Thessalonika ni walem pile ma ok waywe. Pray without ceasing. Bas. Koro eno kanye muma. Omera ino dwani wari kise wari ti bedo dend. Onge wache. Nick Mosna pastor. Arwako. Puonju mora matek kendo ayudo puonj makare kod konyruok Nyasaye mondo orit nau kinde duto. Amen. Nick Mosna pastor mano puonj mar hapa ni en iluonge ni quintet kawuok Kanyaluo Omboga. Quintet. Mo quinta. Quintet. Nyinge thani nitiere ma nyinge ng'ata achiel pongo mana dhogi. Kidwa luongo. Aneno chenro mar dak achana maber ka antiere Ngege Migori County an Dennis Koroso puonj ber kendo ler.
Kamano. An mama Sindi mar tiengre ni ka an nyako mar ariyo bende chuora nyalo chamo gweno dalawa kobiro nyombo to nyamino maduong' noko chamo gweno nikech owadgi pok ochamo gweno korgi chiege. To ochuno mani nyaka tedni chuori gweno. Ok tedne ring'o gi rech. Ang'ayo timi. To kara kako tedne gweno to kapok tedni gweno kaya kenyi to pok inyombo. To nyamin gi mane kotedno? Pok otedo nikech nyamin gi niendi nitiere yuore maduong' mowadgi chuora pok odhi chamo gweno. Iwinjo ka gino koro tudre. Koro en to odwaro ni kik chuore bi. Openjo ka chuora nyalo biro machamo gweno. In bi ng'eni se rocho nyako ni nikech ikone ni ka chuore biro moko chamo gweno pok onyombi. Onge. Nere kata in bende. Tayari dwa nyiso dhako ni chuore kik nyombi nyaka chieng' cham gweno, nyaka chieng' oro cha cham gweno. Onyalo dhi nyombo ter dhok. Ochamo gweno gi ring'o kotedne. To chieng' ma koro dhi chamo gweno ma koro koro odhi keto mise mar kiny. Ochako sombe kondo mana dhiang' kata ariyo kata adek. Ochako dokgo. Ogeni wuoth matiro tilo ne ma ji ok ohero. Kinyalo dhi titieko gini dichiel e wang' achiel nerea. Piny masani tinde ji ng'aw, tho be ng'eny. Ipo kitho to gini we kok itimo. Koro ni gweno ni omi nang'o? Nerea. To nitie joma winji oko kama bende kia. Aseyudo ki isebedo ng'ama duong' ei kanisa. Kendo iselemo igni kwenda huko. To dholuo idwa lal ji. Koro lemo rocha gi dholuo. In lemo ketho kari. In nyigi ka chieng' ma koro idwa nyomgi ok ibi tedo gweno. Penji kata wuon Nancy kano biro thuru no kochamo gweno. No kotedne wuon Nancy gweno. Akia. Nonyumi ka in ward. Nangi mangi mag kia. In fact adwa wachi ni adiera. Andala wa kama onyuola. Onyuola yuni babu gini no war. Kuro kwer mora unge. Kamine ni. Okay, ni kwer. Ngoja. Kamine ni an rude. Dhiadhi mos nerea. Kuro kawone ng'ina doni mondo koro ibenda penji e wach. Idwa nyisa ni dala kama onyuoli no. Donge no nyumi. Si ndio nimekubali lakini ninataka nikwambie. Onge unataka uniambie. Apuonjo wach maler muchung' ter gi dhulu. Nick. An minena ni. Kane wuon Nancy ok ochamo gweno dalau. Digole. Nongimu no chiemo mu kata ka yengo to yeng. No yang ang'o. To kata neg madiel. Kata neg madiel, kata neg mnadhiang. Koko yang gweno dala no. Ema se penji ni nyisan gima nyiso wach gweno ni en ang'o. What is it? Nika jomoko be neni kama oko. Penjo mondo kura duoki. Donga se penji. Kura duoki. Duoka. Oganda Jaluo. Ramogi Ajwang'. Ka in koth Jaluo. Moko kikare men koth Ramogi Ajwang'. Gweno en manitieko kode chike te mag Luo. Gweno ema nyaka bedie e katikati mar chik moro amora ka including nyombo. Ma en chik. Sama koro oneg gweno monegni michamo, mano koro wachni koro oyeng'ni, oolni remo piny. Matini koro kenyni endi opuodhe, nyako ni endi kindi gi dalagi ikawe wato losi. Gweno ni ne tudo ji, eno bende nokelo chik mang'eny e kor mier. Kidhi go dala nerea, idhi go dala gi gweno. Ka ne ng'ato tho mageng'a niketo mana mar gweno. Kapo nono ni wendi moko biro nerea migeno, gweno ema ibiro yang'o. Kapo nono ni nitie gima modwa timo, en gweno no. En moting'o chike mang'eny mag dholuo. En mitimo kode misengni mang'eny makata ka nitimo ga misengni kinde. Kare gweno ni ok le maber. An ahero gweno. Okini kanya gweno irada king'eyo gine mar gweno. Kata kine wendi mo misengni chon. Kane pok ubiro gi warruok masani. Itimo misango gang'o? Akia. Nidhi tibulo gweno. Kapo ne rombo manidhi timogo misango. Rombo tidilogo diele mitimogo misengni. To nyaka timo mna gigi eki kool remo piny. To koro gweno ni en gima jaluo nokelo ni en momako nyaka pith. En ranyisi mar dala, en mise, en gimoro amora ma jaluo nokelo ni ma endi gima biro pidho to biro ting'onwa chikewa duto te. Omiyo kama oyang'e gweno e bwo chik ma jaluo, mano chik mochopo kata okethre.
Ka churi no kochamo golo dalau. To agoli sani mapema. Dhi tudri gi wuon Nancy e kinde mowinjore. Odhi chamo gweno. Tang'eni wuon Nancy ne ng'ama riek, ng'ama jaluo. Ang'eno timo machon maber. In bodi wacho dalau ne ji owari. Bas, kanye madwa ni chopi. Andalo no ware ji. Wa tim neno. Timo neno madalau, madaka cha. Adwa nyisi daka chana ka. Mama wakano dhi tedo to nyithinde no tho adi. Onyuolo to tho. To komako ich nana nyathi mar ang'wen. To kia no ting'o rude. Anan rude. Koro anana piyo. Nyamera mane wuok e toka na dongo. Koro mama oting'o ich to koni mago onge. Nyithinde mabiro tho agi. Yani no ochayo ijono koro. Konyuolo rude. Onge kwer manotimne rude, unyine rude nyaka timne gi kwer. Ne onge. Kendo wane okoro klen machal bok wadak machal. Nyamera cha nodak ka baba na matin koru, anodak dala. No wacho ni magi onge gima time. Magi biro tho kaka moko go. Madongo nyaka sani onge gima timna mar rude. Akoni niya, dala wa. Anna chiwa yudo ka ji owar. Kama no war gi eno. Baba unu mama unu endo modhi chamo gweno. E momi obedo mama ni. Mo bedo ni en mama ni monyulo, moloso go dir dala baba u. In bende, wuon Nancy no dhi onyuomi, mo chamo gweno. Baba ni mo chono be mano yengo ne gi mama ni no. Mo yango ne gweno mo chamo me loso go kari. In bende nyigi, itime gi the same thing. Nikech ma en gima no yudo ka nitiere to kono waloke. Donde kini Yesu tiyo duto musalaba, ngoma timi magina yalo ni pile. To ka Yesu tiyo duto ang'o ni nyuomi, ka Yesu tiyo duto. Ni nyuoma na donge. Ang'o nikelo dhok dalo. Dhok ka en manayero kamano nikech orit ni nyako. Dak ne wachi ni Yesu tiyo nyaka wach nyombo koro ok nyombo dhiang'itera tera mar ero kamano nikech kinde murita dala wacha gigogo ero kamano. Ba sama kelo dhok mage biro gogo ero kamano endo. Nitie tudruok manyaka keti ka endi mar loso Kenya gi mondo bende en Kenya achiel. To gweno ne makon rembe piny to mano goche koro riw keny. Ma jodongo ng'eyo. Adier. Kene gweno ma iyang'o le ma uchiel kende. Ogik moko mokedho masundo mar gweno be ing'ado diriyo. Ing'etedo gweno? Sindio, ang'ama ng'ong'le tedo gweno. Mikinge kingo mikawo nyombich mi nale tie gweno, mimi ko tedo gweno. Omiyo Kanyameru Sindi, Kanyameru maduong' pok chuore ochamo gweno. Kikiteri chuori mondo ocham gweno e dalau. Mano dholuo. Kata dhi mana kure mane puonj. Nyameru maduong' te mondo mi kore kase mondo mi chuori obi ocham gweno mondo yawne jaodi ocham gweno. Dhok to nyalo tero donjo be koro ka bona cheno osedonjo ka jaodi nyamin gi osedonjo ko nyalo donjo e dala. Mak mani koro chieng' yeng'o nyaka lure kamano. Apenye ni nere jaluo no pango gige maber to jaluo mane nitie gi order seriously. Nyameru maduong' kapok oterne gweno mo kapok oyang' ne gweno dalau. Inok yang' ni kata ka dhoge pok lae e dipo mar babau. Dhog nyamin ok nyal lae e dipo mar babani nikech luoro mane jaluo oketo. Imeno wach ni mago gin gik makwer kendo gin chik. E got Ramogi Ajuang kacha notimo gimoro amora ma ambatana gi muma. ongende. Mano got Ramogi. Mano ok muma maler. Koro in kapo ni jamoko in jaluo to ba mana wach. Tapenji, wane 21st century. Ongeni mago gik mano tim nene ko 21st century ni jidhi kaka life. Ok wanyalo weyo kamano nikech mano kowe kamano to oche ni mwacha mila ni mtumwa. Kowe kitwa gi timbe kaka joluo to wabedo msumbini walal. Kindo jirwa dreji tho ka jitindo jitimo gik ma ji kiarego ni Yesu oromo. To sani ji modak e town mugi e town to nyuol gi e town to giti e town giti Ano onyola Nairobi kai. Giti ukwere kanyo. Ano onyola Nairobi ka. Onyola Pumwani. Go to be precise. Gidi Pumwani matani hospital kacha. Ibo ka this nyasi ana onyolo first born kanyo. Men niko kelo meloso kodi ni. Mbe onge mama no senyola an makwongo dho thuno no. Record nani kanyo. Onyolo gi Kibaki gi Uhuru gi ni kanyo. In bas Kibaki go Uhuru. Onyolo gi Tekura be onyola ku. Onyolo Pumwani uduto. Koro we uru chuchu wiwa. Lemo ber ma Kristo mondo tim. To ma Kristo maloso magero masiro chike mabeyo. Nyaka we maintain nere.
To pinyni makoro nadwa ni ruodhwa mondo rom gi ngima ni owari ta keti jalup bisop ni. To ke idhi ketho na kanisa. Ke idhi chungo chike mag joluo ma ji koro wigi biro maliet ma Nyasaye wigi wilgo. Ok ochungo wacho ni maber maloso dak achana makelo luore kinde nyimine go wete. Mano nyaka wachungo kendo wasir. Ini bi ng'e gima nomiyo ichieko kodhi od dhako maduong'. Bi ng'e adier mi ting'e dhuluo maler. Ang'e te, golo kodhi ang'e maber. Ni gole nang'o? Golo kodhi ang'e maber. Mano gudo mondo koro walos chieng' machielo. Cindy, jaudi kik idhi chamo gweno kok nochamo gweno kanyo. Chieng' moro ni wana ero kamano mos. To kose chamo gweno gi yuri maduong'. Sawa, tigo yawo ne par. Odhi nyono gweno proper. Wato nyako ndudhe mani orok to ndudho kamano. Kale ladha ni dhoga. Amuodo ndi. Amuodo. Ok, inti mitimo kamano. Ino ng'ama isedhi nyuomo onge, ino nyuomi koro keto wagi weche moko. Wadhi nyime. An Kevin Otieno kawuok Kisumu Riata. Amanyo nyako manyalo dak godo namba ne. Kevin ichiwo namba ni. Nerea bro tudre kodi. Dak achana an Nation Ariri from Migori. Dak tek. Hey. Ai ng'ano yuago dak. Mano ng'ani gi kitabu. An British Anyango nyar Kagan atedo kanyaluo wiko ndiek dichuo oringo oweya. To adong' gi nyithinde nikech ok odwa winjo wach puodho. Konya uru awe nyithinde gi ne jodala gi kose abende apura. Pura dichuo no yom chiemo no duogi iri. Didonj dhako dichuo mesenyuol go nyithindo ni. Kata ka puro riembe. In pur pidh nyithindi mage gigi. Dichuo ni eno nyapo eno nyithinde mong'eyo. Mano be ma satan. Eno onge teko mar puro. Ni ng'ato ringo ne puodho. Ok adhi sa achiel to duog sa ariyo. Bora nadhi puodho. Maikore chuo mako eno ka samoro mon. Ka moro mon nyoro ka dhako osebedo kose ng'e ni nyap. Ok inyal tiyo matek, ok inyal chiwo gokinyi ka choweteni. Dhako chai. Nyithindo be koro chako chai ni baba gine baba magoyi. Nikech muma wacho ni dichuo biro chamo luche, dhako to biro nyuol. Koro iketo dhako gi tich matek mok nondik ne muma. Mar nyuol to puro ni. Kwani ni nyiewo tinga mar puro kose idhi kendo nyar ng'ato. Ma jakure ni. Ng'ani jakanyaluo wiko ndiek. Ni mano jakarachuonyo fake. Jakarachuonyo dwani walosure tent moro mantie kama majan ni. Mondo wawinjire weche moko joma chuo. Wauru kelo wich kuote mier. To kata ning'eni ng'ano kudu wien nikech achika rachuonyo. Achika rachuonyo. Rach ne chunya kabisa. Yuchi ni nyap kotoyo. Magika yuchi nyap kotoyo. Nyap ka chwari nyeni kiyudo kitimo ne to setho. Yawa. Anyway, madam ni kikiwe dalani, kikiwe nyithindi go ng'i baba mage gige. Mondo mene okanyo gen nyithindi. Sienge ni konyi. Neno thagruok mikadhe gi nyithindo go. Pura. Onge gima ng'ato timo ga maber maonge gi ber ne. Chiemo ne yudo lemo. Dichuo ma in go ni ng'ato dwani mondo ikelnwa kaendi mondo walonye kaka mano fake wabiro ride. Nik ginerea. Chiego sikona mana ni nitie nyako moro ma okawo pacha ni mar okagochine frequently. Ni instincts mage kone kamano. Ok ing'eyo ni bende kata ka wachene kama iti wachi ang'o. Winj wach. Ai kendo kata koro gi ne achiel kaka miyo gi dichuo. Kawaida sava. To ni wuoi ni endi en enogo mna pijo ka wota. Inyere liel. Moko tek. Ikoni River Nile. Enogo mna pijo joka wota. Koro bada bojo ni in kata kapo ni in koro wan kodi ka to in PM mwago. In PM mwago. Gige ni edhi kuri miya nyako moro. Ni pacho siko mna nitiere ka miyo moro. Yani instincts mag nyako no nyise. Yani obeto joke moko nyise ni ing'e ni ng'ani nigi ng'ato. Nyako ni nigi juogi. To juogi samoro riambo. Samoro juogi ko riambo samoro be gwache. Magisepe. Ginya wacha dir. Ng'e juogi moko koro. Koro dichuogi no chal ni onge gi gima paro makama dhako to onge kwe koro onge. Onge wach koro ma koro itimo nang'o ya jowa. Koro dichuogi ni ogochne chiege ni frequently. Chiege ni ogochne agocha lakini chiege to bi ane walem ne ane mondo wafweny gige gene gena. Aneno ka nyisa ni mondo watiek dak achana kondo dwadhi mapiyo manade ni ya.
Dak Achana an David kawuok Mathare North, awinjo puonj mos maber. Kamano. An Lydia kawuok Ringa, aneno kaka ukelo chenro mamora. Kamano. An Ochieng awuok Kameri to chiega oringo dhi dalagi ka akone wadhi wapur atim nang'o. Mabe dhako manyap. Mago dhako mopito ng'wech. Mayedha adecho mopito ng'wech. Koro mare ni wasepuonjo ku. Koro en tie. Tigi macha. If anything, dichuo in mari ti matek mondo ikel chiemo ne jogi. Nyaka puro kendi to ji chiema. Mano en wachidi. Kech nise kelo ji e piny ka, ng'ama dichuo nyaka iwuog oko ma ichod kaka nanga. An Celestine kawuok kendo, kono jokara chonyo kawuono moke, an mano nyiso ni gini winjore thurwa. Nokawa dhako mar ariyo to nyieka notho. Koro be anyalo dak e ode no nikech notho kapod wadak kode e ode kose nyaka gerne. Kapok wadak kode. Notho, wachni notho kapod wadak kode e ode. Ene od nyieke mane okende gi gite. Koro gerne mare. Kiwinjo wacha be ayie gi mano endo. Lolwe an katolo mar Kitengela. Ang'o momiyo joma mine mang'eny kihere ahinya kendo ochako tami e sawa. Machopo kuma bende koro ukethru kabisa. Mano nyiso ni ok oheri ne mihere nyakone chiel en to ok oheri. Koro nera weche ni kaendi. Ng'ato nika moywak tadwa mondo koro ma iketemne lamo. Iluongo ni Raymond Olala, wacho ni lwete oserame dweche 4. Ang'o marach? Akia kama entie Olala dwani ibigochna mondo lemni kate sime. Gochne ne reo lemni sime ne tik chenro ogomo mondo wakawon watemo mulu penjo gito. Kinde tamre. Sa, nyocha giwacho ni medne gi sa. Dong no wachini. Wabro loso gi joma nyalo miyo wasa. Mondo wamedi chenro ni endi. Nyasaye mondo gwedhu nek. Gi joma nenowa. Gi ji duto te. Yiena. Mondo achiwe mos kendo nyadichiel ne joga ma Mombasa Mtongwe. Apostol ne obiro moyalo nwa ka Nyasaye mondo gwedhe kendo no yalo donjo gokinyi to yalo to dok kendo Mombasa. Nyasaye mondo gwedh kanisa mar Hope for Good in Christ kanisa wa Mtongwe ji teman kanyo. Nyasaye mondo gwedhi. In kidwaro kanisa wa Mtongwe tudri kodwa wabiro miyo mondo idhiyo. Nek an gosiepna moro ma jalweny ma ya Kahawa. Nyo wacho ni en gi chiege gidaki ok gidaki kambi gidaki Githurai 45 to wuod karachonyo ni ose yang dibi dingwen ni tuo ni yeto tuo sike tuo ni koro nyo luonga mondo dhi alemne to chiege no wacho na ni kedhi e studio mos na nek gi lweti tikone nek ni wan bo moso waga ka wan Githurai ka koro moso on behalf of nek. Nyasaye mundu gwedhu aonge wach 0720 40 39 13 arwak we kanisni mag Hope for Good in Christ Kisumo Mambo Leo Simbi Nyaima e town ka Oyuangori Hotel Nairobi Kam Fangano Street City Stadium between City Kaloleni ka between City gi ka Chief Makaloleni arwako ukanyo wan gi kanisa Mtongwe Mombasa kanyo barwako Nyasaye marie bade pod biro medo rieyo Nyasaye ogwedhu e rembe Yesu Nazareth. Ero kamana inya kawuono ber mar mondo mi amosi joma miyo chenro ni ineno e Lolwe ka. Ok ni managa mna kodi nik nerea nitie joma miyo chenro ni biro mang'ade mochopi joma nitiere kamera joma nitiere programming joma nitiere kure omiyo jogi te kachako gi Hans Ogola ma en wuod Migori kawuono adwaro mondo wadhialwa ahinya ka ine kamera kanyo endo uyok nyalo wile go Koth wuod game uyok nyalo wile gi Lilian Lanyo nya game mag nyiri matimo tekenya kendo chief editor marwa kaendi ma bende kelo weche gi kendo nitiere Cedric Koth kod Didan Ogola mag joma koro dich ahinya e weche gi mag programming mondo mi koro dhi e yamo kanyo endo ting'o ji mang'eny ahinya omiyo ok anyal kono uduto te to en mor ni osebedo kutiyo matek mondo mi DAK ACHANA ochop ne ji kuoro moro amora ma gintiere Med Nyasaye medo nyalo gi kinde e Lolwe TV kaendi mar mondo mi utim mana kamano. An nyinga
kaka ung'eyo en ni kokelo. Mungu